mano ng'eny kabisa nikech kwa nyalo thiedho pi to wawito 31%. Mano en lal maduong kabisa. Koro gima kelo lal mar 31% ni mokwongo en leakages gi bursts. Mar ariyo nitie jok ma tiyo gi pi tok chul. Either gigolo mita waluongo ni bypass, ai nitie jok ma be wawachata ni gikwalo pi. Mar adek en kaka wasomo mita, kaka wa relay data, kanyo be nitie losses mawuok. Mar ang'wen, meters gin machines, seche moko gi kethore, seche moko nitie ma over register, seche moko nitie ma under register. Mago causes mag the 31% non-revenue water Masani Kiwasco is facing. And it's a very big challenge for us. Bursts and leakages, gingik ma in our service charter, we wadwaganika leakage reported, so we react to repair it within the turnaround. Ka to what yogi jopiny maber nikech jopiny kineno leakage kamora mo to wagombo